Mi ota chenro mar pogo chiemo. Inyalo mana nyisowa ni nyaka sani intiere kanye kama ugeno ni Isaac Mwaura biro bedo ka bire. Millicent. Erokamano ahinya Joyce, achiel kachiel aka wawuok e kaunti ma Kisumu e sub kaunti ma Kadibo e ward ma Kabonyo Kanyagwal kam, e skund primar ma Nduru kuma bende ogen ni jal, joawach e lo piny owacho Isaac Mwaura dhi chopo kaendi kod jokanyo mamoko mowuok e piny owacho mondo mi ginyal tayo chenro mag chwalo kony mag chiemo ne jogo ma pi odaro kotenore kod wach oula ma bende sani kelo midhiero e ngima oganda mopogore pacho kaendi nikech koth ma bende ne okor ni ne dhi chwe kendo osebedo ka burore pacho kaendi. Gi e thuolo ni endi jaloso e lo piny owacho Isaac Mwaura pok ochopo. Kata kamano jo Msalaba Makwar kata jo Kenya Red Cross osechopo kaendi okinyi kendo kaka inyalo neno batha kaendi nitiere gigo ma gibiro godo ma bende gidwa ni gipog jopiny kamoting'o otundo kata tandarua ma idwa ni opog ng'ato ka ng'ato ma bende onge kar jot malong'o. King'iyo kaendi wan kod jogo mabedo donjo gi gigo, gigo ma bende gidwa pong'o oting'o sabunde, oting'o gige nindo, oting'o gigo mopogore opogore manyalo konyogi nikech wayudo kanyo ni ne osekelnegi kony mag chiemo tich abich mokalo. Gi e seche ni endi ineno ka gimedo donjo kendo gikelo gigo mopogore mowinjo mi opog jogo mahewo kwan oganda 442 ma bende pi osedaro e alwora ni endi. Gi e thuolo ni endi adwa ni akaw duond ng'ato achiel achiel ma bende ojot kuonde mopogore opogore nikech e alwora ni wan gi kuonde jot mopogore kamoting'o Nyang'ande, Widamba, Kachif kod kata kuonde mag lamo kata ute jot mag lamo bende oreso jogo. Gibiro nyisowa ni to midhiero mage ma gisebedo ka gikale kotenore kod wach oula ni to gi kony ma bende gidwaro maduong' mondo mi wach oula ni oked godo mochwere. Machiegni abo chako kodi kaka jalno ma bende en achiel kuom jogo mojot Nyang'ande. Inyalo wacho ang'o ibo chako gi nyingi to midhiero mane ma kodhni osekelo e ngimau kod kony mugombo ni piny owacho otimnu kopogore kod ma ikelonu sani ma bende medo mana kowonu ndalo? Erokamano, an nyinga Joseph Akong'o, an nyinga Joseph Akong'o Nyikal. Aa Kadhiambo sub location. Aa Kadhiambo sub location tajot Nyang'ande. An pigni nogola kagedo ewi yien malo gi joga, nanindo gi joga ariyo kuno. Koro sani jogago ajot go Nyang'ande to gima ne wadwa ni sirikal okonywago, ne wadwa ni sirikal okonywa gi mabate nikech kuonde mwayudo wayudo kuonde moko to kaka wanyalo geng'ogi te ni kor ot onge. To chiemo bende waonge go, kuonde mane wayude chiemo pi oloronwa yote nyaka puothewa pi okawo motieko. Koro wadwaro ni sirikal ong'iye gima nyalo konyowa kopogore kod otundo nikech ging'inwa kata kuonde mwadhi dake, kuonde mwadhi dake onge. Jok modak e chiefs camps gidak kuonde mathindo thindo ma kama inyalo dak gi nyathini onge, chiemo be onge kaka inyalo yudo. Koro ang'o maduong' midwa ni otimnu mondo mi wach oula ni okedgo mochwere? Gima wadwa ni otimnwa ka Nyasaye dipo noyie ni pigni odok maber to ogonwa damp nam nikech kuma sirikal nyalo tere ji onge. Mano ema ne wakwayo ni sirikal okonywago. Erokamano ahinya. Machiegni. Amosou. An iluonga Selina Akinyi Nyalando. An gi midhiero mar pi. Pi nyicha odarowa kuonde ma nyicha wadake, ot ogore kuoma piny, nyithindo be tuo ni osuptal, wasandore. Gimoro amora ma wan go e ngimawa sani onge to wakwayo kony. Wadak e wi damba kuonde ma wadake go be idwa ni mondo wadar nikech pi kuonde mane wajotego be pi osadonje. Sama wachung' kae ni waonge kama wadhiye kata imiyowa kony kamano to kuma wadhiye gi kony gi pod wadak man go e pi. Koro an wakwayo mana kony ma ka nyamiwa mabati kod kuonde mwanya dhi jote to mondo okonywago. Mano kende makwayo. Erokamano ahinya mana mapiyo. An iluonga Esther Nyango Okech. Wan pi chandowa. Pi nokwongo chandowa mbele kendo koro chako duogo. Masani kata mogo manye Red Cross opogowa, mara nye pi odonje ot modhi godo. Koro wakwayo sirikal ni gi partner gi Red Cross nikech Red Cross wayudo ka pogowa chiemo kaka owinjore onego pogwa. Jo sirikal kokelo to ji gore lakini Red Cross to dhi kodwa maber. Koro gima duong' ni gimiwa gigonwa daik mondo mi pi kik chak darwa kendo. Waywak. Erokamano ahinya mana mapiyo. Erokamano ahinya. An mara John Mungogowi. O pi osesandowa kendo osesandowa kabisa. Ma kata gigewa mamoko pod odong' oko. Red Cross konyowa kaka Red Cross. To an gima namedo kwayo kuom Red Cross, gimiwa kaka wanyalo gedo. Gedo, gimiwa mabati. De ni Red Cross nyalo bedo kod lowo kuonde mamoko, dokonyogo Kawino. Ne kwa onge kaka watim sechegi. Wan kama odak monywandore anywanda wachalo joma odak osiptal ma ward mar wodi. Mofis ng'ato ka, ofis ng'ato ka, ofis ng'ato ka. Koro kaka dwatim otamowa joka mama. Wan pigni osamiyowa kasara. Dhok onge. Dhok ne watero chiro mwachako wauso dhok te. Morumo modong' kaka kama. Koro gima wanyalo timo, de Red Cross kaka teko ne ng'eny ni, domedo konyowa zaidi. Ne kwop joma nwatero, ma josiasa ma nwatero, owewa mobolowa kanyo ma wan ok wachalo jomoko mane ok obolo ombulu. Koro mano ywak ma wantiego zaidi. Kaka nyoro nyocha umiwa chiemo ka tich abich. Nwaduoko erokamano ahinya. To chiemo ni nyochako dhi e pi. Ka pi ochako medre, pi ochako medre mang'eny kendo. Koro onge rieko. Kama dikete gimoro amora onge. Koro kamano uru joka mama. Medu konyowa. Ng'ama ogik machiegni. Wamakni ng'ang'e kamera. An iluonga ni Consolata Adundo. Wadak Kabonyo Kanyagwal ka. To shida ma wantiere go ok en mana mar gine kende, mar gimwachamo gi kama wadake. Ka de bed ni sirikal nyalo biro gi jotendwa mane wayiero kae, nikech jo Red Cross to konyo ndio, lakini at the end of the day wadwaro kama otuo, nikech kama ne wasedhiye mokwongo mane waaye utewa, pi osedonje. Mar ariyo, kama koro sani wachako wabiro e skul Nduru kae, pi nitiere. Gik mimiyowa ka gi sani, kama wadwa dhiye kodgi, pod ok wang'e maber. To nyaka ne gini chak timore, pigni nochako chon e Januar, nyaka kawuono, onge ja sirikal moro amora manogone kura mosebiro kae village kaendi, obed MCA, obed MP, onge ng'ama osebiro. Koro wan matek. Serikal ema wadwaro, ok wadwar jo Red Cross. Jo Red Cross miyowa ndio gi support wa, lakini wadwaro jo serikal mondo omiwa lasting solution. Nikech pigni eri ok jo Red Cross kendgi ok nyal tieke. Permanent, jo serikal obi gi permanent solution. Ero uru kamano. Nyambo kawo ng'ama ogik sama yo wawang'wa. Nyinga Rose Obong'o, aa Kabonyo Kanyagwal, Kadhiambo Sub Location. Awacho niya, pini osesandowa, nyithindo wasedar, to ne wakwayo President wa William Ruto mondo mi obi okonywa e wach pigni. Pigni otamowa kata jo sirikal mane wayiero Kisumu County, Anyang' Nyong'o pok obiro neno kaka wasandre. Angao jo Red Cross konyowa, to gikonyowa mana ka sirikal omigi chiemo mondo gimiwa. Koro wakwayo ni sirikal obi mondo okonywa, to ne waywak ni sirikal ma William Ruto mondo obi e Kadhiambo Sub Location mondo ne kaka pi oywerowa, kaka wakonyre gi nyithindo, kaka nyithindo dhi e sikul onge, kama wadagie onge, chiemo to wayudo, gikwa mege nindo odhi te, gikwa ma ohala mane waloko orumo te. Ne wakwayo ni sirikal mondo okonywa. Ero uru kamano. Inyalo medo ang'o mana mapiyo wamakni mondo Sawa. Awacho niya, gima mama nowacho no ber kendo correct. Sirikal to wewa yor adier, jo Red Cross to konyowa, osekonyowa makata sani wachamo gi Red Cross. To erokamano sirikal onego oparwae. Asetieko yawa. Sirikal mondo okonywa nikech tuo be dhi makowa e pigni. E kindegi waonge kata choche mwanyalo dhiye, omiyo sirikal okonywa. Kuom nyinga iluongo ni Cyprus Atieno Odhiambo, aa Kabonyo Kanyagwal. Konywa uru sirikal saidia jamani. Erokamano ahinya Joyce, mago e paro mopogore ma bende jogo mawuok e ward ma Kabonyo Kanyagwal ei sub county ma Kadibo ma bende oula osekelo negi midhiero mopogore e ngimagi ma gin sani gi jot kuonde mopogore ma bende giwacho ni kuondego bende pod nigi pi, ka giwacho ni kata kony ma idwa migi kawuono kamoting'o weche mag otundo kaachiel kod sabunde onge kuma gidhi dak godo malong'o nikech kuonde ma gintie kata kuonde ma gijote kamoting'o Nyang'ande, ewi Damba, Kachif kod kuonde mamoko be pod gin mana pi. Koro gigombo ni ka inyalo kelnegi kamoro ma oting'ore gi malo miwacho ni oganda ma pi daro odhiye, to mano nyalo konyo kapod irito konyruok mochwere kawuok kuom sirikal mamalo. Gi e thuolo ni endi kata kinyalo neno jogo osechako molo, jogo mane anyisi ni kwan gi hawo 442 kata oingo kanyo, kendo jo Kenya Red Cross dhi nyime kod ndikogi kata ng'iyo ka nying ji duto mane ondiki kuom jogo mane pi odaro osechopo mondo mi ng'i ka ka ang' ipogo gigo ma okel to ipogo maonge ywaruok moro amora. Gie thuolo ni endi warito jaloso lo piny owacho mano Isaac Mwaura mondo mi ochopi wawinj anena ni to gie thuolo ni endi ka ang' ochopo gin weche mage modhi wacho e lo piny owacho kata moorego kod jatend piny William Ruto kotenore kod wach kedo kod oula masani medo thung'o oganda mopogore kendo goyo lim tibi pacho kaendi kata obedo ni weche mag koth seche moko aduol mochung' ne koro chal mar futo mar kor lwasi to pod wacho ni samoro onyalo dok piny to samoro bende onyalo biro koting'o koda ka mil polo kod mor polo. Kopogore kod mano Joyce, aduoko ni wan kaendi waketo wang'wa gi itwa kwanyonore mar ang' winjo ni to jaloso e lo piny owacho biro wacho ang'o e seche ma ang' omolo kaendi mondo mi ang' wakele wechego mabiro nyime kanyo migago ang'ich welo ka gikacha kod oimre. Joyce kionge penjo taduoko ni mondo idhi nyime kod mbaka oromo ka wan bende wamed keto wang'wa kaendi waritane to ang'o mago madhi tucho e weche mag oula ma pacho kaendi. Joyce. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo ka intiere e skund sekondar ma Nduru mayudore Kabonyo mano.